Okang' mokaw kod piny owacho mamalo ma okalo kuom migawo ma ochung'ne mwandu ma nie bwo lowo mar chungo chenro mar kunyo chuma mar kopa omedo nyuolo paro mopogore opogore. Jafwambo marwa ma Migori Juma miyowa ler ewi chenro no mar mayo kambino lesen mar tayo chenro mage e Makalda. Kuom kinde maromo juma achiel mokalo chenrogo mag kunyo kopa e gwenge mag Makalda sab-kono Mnyatike osebedo ka ochung'. Mae biro bang' ka migawono ma ochung'ne mwandugo ma e bwo lowo ka okalo kuom barua manondiko jatend migawo ni Salim Viura ne ong'ado oko lesen mar kambino mar Copper Hill Exploration and Mining Resources. On 6th, once we got the documents of the RETA seizing operation of the company is when the directive was enforced. Ka okalo kuom barua ni jatend migawo wacho ni lesen no ng'ad oko nikech ok ne opuodho riwruogno ma ong'ere kaka Mineral Ramogi chik namba 32/1. Okang' ma okaw kod piny owacho ka okalo kuom migawoni ma ochung'ne mwandugo ma e bwo lowo osekelo paro mopogore opogore e kaunti ma Migori. The only business we know in Nyatike is gold mining. The only license that we were given by the previous government, Uhuru Kenyatta, that license has been revoked. At the same time, it is the same land that the government wants to claim to be a forest area. We know we are not shareholders, but we pay tax. Whoever is telling the people that the government is interested in the Makalda forest, and that is why the license has been revoked, that is just out here. County Commissioner e County ma Migori Gitoga wacho ne lesen mar kambini bende koro ng'ad oko nikech oseyangore ni atamalo 51 mag mwandu mag kambini gin mago mantie lwet jo ohala moro mowuok e pinyno mar China. Gino ero menataro mar chik. There was irregularity in the issuance of the mining license. The total of the mining company shows that the Chinese owns 51% of the shares of the company, which is against the mining regulations. There was a moratorium which was issued sometimes in December 2019 against issuance of any licenses. Chungo chenro mar kunyo kopa e gwenge mag Makalda koro roch nuo mag oganda malo 800. Watu wanaenda kulipa school fees na nini? January imefika na muna revoke license bila warning na ni December. Tutatoa school fees ya January wapi? The ministry is in the process of seeing how it can be able to address the effect of the persons or the people who are affected. Dwe mar aboro mar higani, apisas go mag piny owacho ka otelnegi kod County Commission e County ma Migori ne otimo pedha ni kuonde ma ikunyo kod mago ma iluoko e mwandugo ma e bwo lowo ka lipot noyango ni thothgi onge kod lesen. Juma, Ramogi TV, Migori.